Nyakora Mugia Jwanga nyisi na kao mana yoyo madundo, bang yoyo madundo tabro bedo kadwogo kod nonro mar gazet okinyi makawuono. Okinyi makawuono antiere kae kod gazede ariyo, mano Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. To weche moket e gazet mokwongo, kata it gazet mokwongo mag gazede ariyo gi otudore kod midhiero mane pio ula okelo mano tieno ma piny norugodo nyoro mane gwingo mag Mai Mahiu e county ma Nakuru. Ano ka gazet ma Daily Nation ondike kae ni Black Monday, ka gazet ma The Standard to ndike kae ni Deluge of Death. Mano kaluore kod thoe mopogore opogore ma bende notimore odiochieng' manyoro. Adwa nochak kod gazet ma Daily Nation okinyi makawuono, to mana kaka inene wang' jowi mari kanyo ondike kanyo ni Black Monday, mago weche manotimore odiochieng' manyoro ka nyaka sani kori wacho kanyo ni jodak mago mag Jerusalem kachiel kod Kamuchiri mago mayudore Mai Mahiu odiochieng' ma chieng' Jumapil kata otieno mar Jumapil ne gidhi nindo. Ka ginindo ne gigeno ni mano toka ne gisebedo kod odiochieng'. Wanyalo wacho ni chieng' Jumapil nitiere weche mopogore opogore matimore, jomoko dhi e kanisa, jomoko bedo kanyakla kaka familia. Moko kuomgi bende ne limo wede kachiel kod osiepe, to bende ne nitiere moko mane iko nyithindo mar mondo mi odhi e skul odiochieng' manyoro. Kata kamano e kinde mane gidhi nindo chieng' Jumapil otieno ne giikore mar mondo mi chieng' wuok tich kochopo to gichiw malo gichak juma manyien kod mor kachiel kod nyadhi ka giikore mar medo tiyo matek e pacho kae. Kata kamano kane gidhi nindo, pi mang'eny nobiro, ka bende nyaka sani iwacho kanyo ni pi makamano nobiro kowuok e gali mane osebedo ka ochoko pi mang'eny ahinya makoro nobiro moywero gwenge mago mag kar dak ma Jerusalem kachiel kod Kamuchiri mayudore Mai Mahiu e county ma Nakuru. Nyaka sani bende nitiere nyamburko moko ma bende ne nitiere apayano mano ma Nairobi Mai Mahiu ma bende pio ula ne oywero kaluore kod midhiero makamano. Kaluore kod jotelo mochung'ne arita inyanya te gwengo mag Mai Mahiu, ji 46 nyaka sani osewito ngimagi, mago ringre moseyudi mano toka masira makamano mano osetimore. Ka nitiere ji mago madirom 102 ma nyaka sani ne oseresgi kendo koro giyudo thieth e od thieth mopogore opogore mano ma Mai Mahiu kachiel kod Naivasha sub-county hospitals mano e county ma Nakuru. To bende kineno mana picha mantiere kayo Nyakora Mugia Jwang' manen masira ma nyaka sani wanyalo wacho ni oweyo jo Kenya kod lit mang'eny ahinya e chunygi. Kineno picha mantiere kanyo, mano picha mar miyo moro koting'o nyathine, to chalo miyo mayua kalore ne en gi lit e chunygi, kalore ne midhiero makamano ne oywero, wanyalo wacho ni ne oywero kar dak no duto kata no ywero village no duto, mano Jerusalem kachiel kod Kamuchiri villages mayudore Mai Mahiu. Wano miyo makamano ting'o nyathine mar mondo miyo temane reso ngima nyathine ma bende ponono masira makamano noyudo. Kata kamano kineno wach makamano mane wach ma bende gazedni mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Kopogore kod mano bathe kanyo bende waneno ka nitiere weche mag somo. Kalore no odiochieng' manyoro wang'eyo ni ne nitiere chochni matin e weche mag somo. Jonyuol ne paro ni nyithindo bro bedo ka yaw skul odiochieng' manyoro. Kata kamano jatend migao mar somo Ezekiel Machogu nogolo milome makamano nogol kar otieno, gino makoro nokelo chochni e skunde mopogore opogore e pacho kae. Magi weche mag gazedni ma Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Kata kamano adwa ni wachak kod wach mar Black Monday mantiere it gazet mar ariyo kachiel kod it gazet mar adek mano mar gazedni ma Daily Nation, mar mondo mi wane ane kaka gazet ma Daily Nation to okete matuta kalore kod midhiero makoro okwako jodak mago ma Jerusalem kachiel kod Kamuchiri Mai Mahiu e county ma Nakuru. It gazet mar ariyo mano mar gazedni ma Daily Nation bende angwa yude mar mondo mi wanene achiel kachiel kanyo. Kwaneno bathe kanyo nyaka sani kod wacho ni flood waters came from a gali mano kaluore kod mano Water Resource Authority kata jatelo mar Water Resource Authority mane county ma Nakuru odiochieng' manyoro. Ka bende nyaka sani ka iwacho ni nentiere ni ponono osebed ka ichich ni ponono pi makamano ne owuok e yawo moro. Kata kamano iwacho ni ne en gali moro mane osebedo kod pi mang'eny mano gudore kanyo kuom thuolo mathoth ahinya mane nomiyo pi makamano koro wuok bohinyo jodak e counties mopogore opogore. Kopogore kod mano it gazet mar ariyo kachiel kod mano mar adek bende waneno ka picha manitiere kanyo en picha manyiso kaka gweng' makamano nobedo kod wanyalo wacho ni midhiero odiochieng' manyoro. Ndike kanyo ni death
destruction hunt Maimayu villages after floods. Mano kaluore kod kwan jomo pogore opogore mane owito ngimagi odiochieng' manyoro. Kaluore kod joneno, nyaka sani koro giwacho ni midhiero makamano notimore gimoro saa 9 mano mar okinyi kata saa 9 mar otieno. Kabende nyaka sani koro giwacho kanyo ni gik makamago kata magi moko kuom gigo ma jogo nyalo bedo ni paro nyaka sani. Kabende ne nitiere picha moro mano mar jago moro mane iwacho kanyo ni nitiere jago moro mano mane it gazet mar 2 kanyo, mane it gazet mar 2 mar gazet mar Daily Nation. Wacho ni nitiere jago moro ma koro ne oting'o ringre wuode mosetho e toke ka koro ogole e kama koro ponono pigno ne oywere mowito ngimagi. Nitiere pichni mopogore opogore kanyo ma bende nyaka sani koro nyiso kaka masira makamano notimore. To nyaka sani e wi ji 46 mano wito ngimagi, wacho ni thothgi ne gin nyithindo mane otho e masira makamano. Taneno ka gazet ni mar Daily Nation bende oketo kanyo at a glance mago midhiero mopogore opogore mosebedo katimore kata maket kod mano manotimore chieng' Jumapil otieno. Ano kanyo ka gichako kod midhiero mano mar Solai Dam e kaunti onogo ma Nakuru, mano manotimore higa mar 2018. Ka bende masira makamano ji 48 nowito ngimagi ka nyaka sani koro iwacho ni yawo makamano kata dam makamano ne nitiere mano Patel Coffee Estate Farms. Kabende ne kaluore kod pi mang'eny mane okel kod koth mapek mane medo chwe pacho kae mano miyo yawo makamano omuomo ma onego ji 48 mane higa mar 2018. Kanyaka sani udi mago maderom kata kaluore e higa no mar 2018 mana kaka inyalo neno kanyo, nitiere udi mago maderom 450 mane okethore kaluore kod midhiero makamano. To kinde midhiero makamano e higa mar 2018 ne oneno kanyo ka familia mane owito ng'ama duong' kata mane ng'ama duong' otho e masira makamano nomiyo omenda mano maderom $1.2 ka familia mane nyathigi otho e masira makamano to nomiyo omenda mago maderom 800,000 mano kaluore kod masira mar Solai Dam mano timore dwe mar 5 mano tarik 9 higa mar 2018. Kopogore kod mano be naneno ka gazet ni mar Daily Nation oketo kanyo masira mano mar Dana Dams mayudore Libya. Ka bende iwacho ni ne gin yawo 2 mane okolapsa mano tok kanitiere koth mapek mano chwe e pinyno mar Libya mano dwe mar 11 tarik 11 higa mar 2023. Kama bende ji 4,000 iwacho kanyo ni notho, mago ji mang'eny ahinya, ka 10,000 to nolal e kinde midhiero makamano. Nitiere gazeti mar Daily Nation ofuono mago wanyalo wacho ni ranyisi mag masiche maket kod ma otimore mano Maimayu mano chieng' Jumapil ma piny rugodo chieng' wuok tich. Gifuono kanyo gichiwo ranyisi pinyno mar Libya, pinyno mar South Africa, pinyno ma Nigeria ma masiche makamago osebedo katimore. Kata kamano nyaka sani koro sirikal wacho ni jogo manodaka kuro nosechiwnegi milome ni kaluore kod koth mapeka madhi mbele chwe e pacho kae to nego bedni gibeda kicha ponono gidar kanyo gidhi kuonde moting'ore malo. Kata kamano penjo nyalo bedo ni kata obedo ni jogo ne ochwal negi siem ni pi nyalo bedo mang'eny daruru, ponono sirikal ne nyalo timo ang'o mar mondo mi oresgi ka midhiero makamano pok ojukogi. Kata kamano nyaka sani wanyalo mana medo kwayo kata oro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia ma owito jogegi e masira makamano. En gino malit ahinya ka ji 46 wito ngimagi e masira makamano. To mana kaka wasenyisi ni nitiere ji 102 mane ithiedho e ute thieth mopogore opogore, to nitiere ji buora manyaka sani bende pod imanyo kotudore kod masira makamano. Adwa dhi mbele mana mapiyo piyo anyisi ni wach machielo magazeti mar Daily Nation bende omenyo en koluore kod chochni manyaka sani koro nitiere sekta mar somo e pacho kae. Wanyalo mana dhi it gazeti mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazeti mar Daily Nation. Wang'e ni wuok tich mano odiochieng' manyoro tarik 29 dwe mar 4 higa ni skunde duto nonego bed ni yawo odiochieng' manyoro. Kata kamano okinyi mar odiochieng' manyoro jonyuol nochiew, ka gichiew to giyudo ka migawo mar somo golo milome ni oyo
skunde ok yaw kawuono, skunde koro ibiro bed kiyaw wuok tich manyien mano tarik 6 dwe mar 5 mano ma higani. Kata kamano wach ma kamano ne okelo ichwang' maduong' ahinya kowuok kuom jonyuol e pacho kae. Nyaka sani jonyuol moko nosebedo ka ywak ni ne waseikore mar tero nyithindo e skul. Nitiere nyaka nyithindo moko mano osechako safar mar dhi e skunde mopogore opogore. To bende par ni nitiere skunde moko mag nyithindo ninde mago miluongo ni boarding schools mano yepo chieng' Jumapil ka giikore mar chako classes maggi odiochieng' manyoro. To koro ka moko kuom gi nosechopo e skul ka koro gichiew gokinyi to giwinjo ka koro migawo mar somo nogolo chik machielo mar mondo mi kik yaw skunde kaluwore kod koth mapek mamedo chwe pacho kae. Mana kaka ineno kondike kanyo, wach kae ni Midnight Schools Directive catches learners parents unaware, kaluwore ni onge japuonjre moramora kata janyuol moramora kata japuonj moramora manong'eyo ni sirikal biro bedo kagolo milome makamae. Nyaka sani koro kaluwore kod gazedni ma Daily Nation nitiere kuonde moko manyaka sani koro iwacho ni nyithindo nosechopo e skul. Koro nyaka sani nyithindo makamago biro mana dong' e skul nyaka chieng' juma manyien kama nyithindo mamoko biro bedo kariwore kodgi. Kata kamano migawo mar somo nowacho ni pono nitiere nyithindo manosechopo e skunde to onge kaka ginyalo dok dala, to jopuonjre kata jopuonj ong'i kaka nyalo rito nyithindo go e skul e yo makare. To mana kaka ineno picha mantiere kanyo, mano picha mar miyo moro kachiel kod nyige 2 ka koro gidhi e skul. Nyaka sani koro kaluwore kod janyuol moro mabende nokondik nyinge kanyo, Edgar Omwanda, wacho ni sirikal onego bedni timo ponono, onego bedni timo gima kare. Ka bende wacho ni ok inyal chwalo chik kata golo chik ni ochor nyime tarige mag yaw skul sa 6 mar otieno. Kalu ni sa 6 mar otieno yudo ka ji duto nindo, onge ng'ata manyalo winjo directive makamano. Kata kamano nyalo wacho ni en gino manosetimore, to wanyalo mana medo jiwo migawo mar somo ni e kinde mabiro mbele to onego bed ni gichiwo directive makamano mapiyo mar mondo mi nyithindo ong'e chon, jopuonje skunde bende ong'e chon. Bende weche manyien ineno ka wakelo ni kanyo nitiere skunde moko giseikore, gisetedo nyaka chiemo ma nyithindo biro bedo ka chamo. To kaluwore ni koro nochwal nyime tarik mar yaw skul, nochuno gi mar mondo mi gipog chiemo makamano mondo chiemo makamano kik dhi ata waste kaluwore ni nyithindo koro okochopo e skula e wang' sa. Wach makamano inyalo somo it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5. Ka bende koro jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu bende koro wacho ka ni why I postponed reopening date late at night. Inyalo somo kanyo nyakwara Mugejo mar mondo mi winjane ni to jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu en to korka kore owacho ni ne ochwalo nyime tarik mar yepo nikech ang'o. Owacho kae ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu sani koro ochiwo ler kaluwore kod ang'o momiyo ne okawo okang' kata ne ogolo statement mar choro nyime tarik mar yaw skul e otieno. Ka bende wacho ni wang'eyo ni paro makamano ne onyuolo kata statement makamano ne onyuolo paro mopogore opogore ahinya kowuok kuom jonyuol kaachiel kod jokenya duto. To aneno ka gazedni mar Daily Nation ne obedo kode kod wanyalo wacho ni en twak makende mano obedo kode. Ka bende wacho ni okang' makamano ne okawo mar mondo mi ores ngima jopuonjre kata nyithindo madhi e skul tok kane oseyudo data kawuok e counties mopogore opogore ni weche mag wuoth ponono nyalo bedo kod chochni kaluwore kod koth mamedo chwe e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Wach makamano nyakwara Mugejo inyalo medo somo matut it gazet mar 5 mano mar gazedni mar Daily Nation kaluwore kod gimomiyo jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne wacho ni koro e dier otieno ema koro ochiwo milome mar mondo mi ochwal nyime tarika mar yaw skul. To bende par ni jotend kanise bende yande osekwaye mar mondo mi ochor nyime tarik mar skul. Kata kamano nowacho ni chieng' Jumapil dier otieno ema koro biro bedo ka otimo kamano. Adonwa ket tenge weche makamago wadhi it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7 mano mar gazedni mar Daily Nation. Nyaka sani wang'eyo ni koth mapek medo chwe e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Nyaka sani e kaunti ma Turkana it gazet mar 6 kaachiel kod mar 7 iwacho kae ni Turkana cut off as rains cause devastation across county. E kaunti ma Turkana nyaka sani koro nitiere apaya moro ma ok lure kaluwore ni koro kidwa dhi e kaunti ma Turkana ponono kinyal luokure yo makare kaluwore kod apaya makamano ma koro oketho
okethore matamra gi nono kaluwore kod county commissioner mane county ma Turkana. Nyaka sani koro giwacho ni kata ginyiso jogo matiyo kod yo makamano ni omanyane yore mamoko maginyalo tiyo godo kata alternative routes maginyalo tiyo godo. To mana kaka inene wang' jowi mari kanyo, picha mokwongo mantiere kanyo mane wacho ni mano dhi Kitale, Kapenguria, Lodwar, Juba Highway Road. Manyaka sani koro obedo cut off kata was cut off mane gwengego mag Lousa mayudore West Pokot County mano odiochieng' manyoro. Kaloni koro ponono kidwa dhi e county ma West Pokot, mano kichopo kanyo Kitale, Kapenguria, Lodwar, Juba Highway to kanyo ok kalre. Mana kaka inyalo neno manen bugo maduong' ahinya manitiere kanyo matende ni ok inyal kalo kanyo. Kaluwore ni koth mapek osebedo ka kelo midhiero mopogore opogore e pacho kae. Apeyni osebedo koketho pichni mamoko bende nitiere kanyo. Nitiere nyamburko moro ma bende ondika ni en nyamburko mating'o jowuoth mane oywera kod pi oula mane gwengego mag Kamuchiri, Maimayu e kaunti ma Nakuru. Odiochieng' manyoro nitiere olalo mopogore opogore manyaka jogo ma National Youth Service ne temo mar mondo mi ogol gigo ma okudore kata ochokore e bwo olalo makamano. Mano olalo mayudore Sindo Town, mano Suba South. Odiochieng' manyoro tok ka pi oula no oseywero gik mopogore opogore mochopo e bwo olalo makamano. Bende wantiere kanyo kod gwengego mag Kiganjo Village mayudore Gitungu, Murang'a County. Odiochieng' manyoro tok sienyruok mar lo udi mathoth ne ohinyore. Nyaka sani nyakora Mugia Jwang' wantiere kod kwan ji mago maderom 120 miwacho ni mago ji manyaka sani osewito ngimagi kaluwore kod oula mapek mokel kod koth mapek mamedo chwe e pacho kae. Ma en kaluwore kod jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen e pacho kae. Kata kamano nyaka sani wanyalo mana medo jiwo jopiny mar mondo mi obed akicha ponono kidhi e wuoth. Ibed akicha kaluwore ni koth chwe matamra gi nono, kik ikal aora ma nyalo bedo ni opong', mano nyalo miyo pi nyalo yweri ka ichich ni kuma idake bende nyalo bedo kod sienyruok mar lo. To ber mar mondo mi idar kanyo idhi kama oting'ore gi malo matin mar mondo mi ires ngimani. Nyaka sani osewach ni koth biro medo chwe e pacho kae nyaka tarik 6 dwe mar 5 higani. Mano kaluwore kod jokor mago duol mochung' ne koro chal mar kor lwasi e pacho kae. Gisewacho ni koth mapek pod ibiro medo chwe e pacho kae. To mana kaka ineno mago mana moko kuom midhiero ma koth mapek osebedo ka kelo e pacho ka. Omiyo waduto wamed bedo akicha mar mondo mi koth kik kelnwa midhiero mora mora e pacho ka. Adwa nwadhi mana mbele mapiyo piyo. Nyaka sani koro it gazet mano mar 8 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Bende wang'eyo ni nitiere yie moro mane onimo e pi. Nyaka sani wacho kanyo ni boat capsized at Madogo area mano chieng' Jumapil. Mano odhiambo mar chieng' Jumapil. Iwacho kanyo ni Tana River tragedy, state bans private speedboat activities. Wang'eni nitiere jomo opogore opogore mosebedo ka temo mar mondo mi ores jogo maponono pi oluoro aluoragi kata pi ng'eny kuma gintiere koro onge kaka ginyalo wuok kuro. To moko kuomgi osebedo ka tiyo kod speedboats. Wang'eni nitiere masira mano timore Tana River. Nyaka sani koro iwacho ni ringre ji 3 noseyudi e masira mano mar yie mano nimo e kaunti ma Tana River. Ji 23 to podi imanyo, pok oyud ringre magi. Mane momiyo nyaka sani koro sirikal okumo mago speedboats maponono nyalo bedo ni itiyo godo e reso jogo ma pi oula oluoronegi kuma ok ginyal wuoke. Nyaka sani wanene it gazet mar 8 mano mar gazet ni ma Daily Nation wacho kae ni sirikal nyaka sani koro ochungo mago tiyo kod private speedboats kata speedboats mag ji giwegi ahinya ahinya te gwengego kama nitiere oula mago gwenge mag Konapunda mayudore Madogo mane kaunti ma Tana River. Mano kaluwore kod midhiero mano timore mano e apaya mano mag Garissa Nairobi Highway. Mana kaka asenyisi ni ringre ji 3 noseyudi ka chenro mar manyo joma moko 23 podi dhi nyime. Chieng' Jumapil iwacho kae ni nitiere tim mane oreso ji 22 kata kamano joma moko 32 ma pok ong'e ndachgi podi imanyo.
Nyaka sani wang'eni sirikal osebedo katiyo matek ahinya mar mondo mi oresa jogo ahinya to jogo mosebedo ka yudo midhiero mago mikelo kod pi oula. Weche mopogore opogore pod nitiere gazedni mar Daily Nation nyaka Ramogi Ajwang'. Kata kamano pile ka pile walidho ni mana matin mar mondo mi bed kod siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazeta odiochieng' ma kawuono. Maduong' ma gazedni mar Daily Nation anyalo wacho nomenyo odiochieng' ma kawuono tudore kod midhiero ma pi oula osebedo ka kelo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Machinglo mantiere it gazet mar 21 kata Katuna mantiere it gazet mar 21 mano mar gazedni mar Daily Nation bende podi mana medo nyiso kaka wan kaka jo Kenya wakuyo kaluwore kod midhiero ma pi oula kelo e pacho kae. Wang'eni ji mathoth ahinya osewito ngimagi, ji maderom 120 osewito ngimagi kaluwore kod midhiero mar pi oula. Kineno machinglo makamana no mana ka giketo wanyalo wacho ni en Musoma magiketo kanyo to gindiko malo kanyo ni flooding, matiende ni wan kaka piny Kenya wantiere kuyo. Koth onego bed ni kelonwa mor, kelonwa chiemo, ponono golo buru mosebedo mang'eny. Kata kamano sani koro waneno ka koth obiro mapek matamra gi nono kelo oula makamano sani koro nego jopiny e gwenge mopogore opogore. Gino makoro nyaka sani koro en gino malit ahinya kendo nyaka sani wan kaka jo Kenya onego wamed beda kicha. Machinglo makamano wanyalo wacho no odiochieng' ma kawuono en machinglo manitiere straightforward kaluwore ni gin weche matimore pacho kae. Wang'eni floods nego ji e kor gwenge mopogore opogore, omiyo wamed beda kicha mar mondo mi kik wabed achiel kuom jogo manyalo yudo midhiero mar oula. To sani mana kaka ineno ok en kuonde daka ma yuto ji ne piny kende, en nyaka kuonde daka ma nyadhi e pacho kae. Wanene kar dak Marunda bende jogo nitiere kod midhiero pi oula sani koro muomogi. Waduto kaka jo Kenya wabed motang' mar mondo mi pi oula kik ywerwa. Aora kopong' kik ikala. Ponono pi kosechopo, iwacho ka kosechopo inch 2 mano machiegni kod chongi, to mano pi manyalo yweri, kik iyora pi makamano. Mage moko kuom puonj mosebed ka ichwalo ne jopiny. Aora kopong' kik ing'ad aora makamano. Ponono ka intiere kuma nitiere piny to dar kanyo mar mondo mi idhi kuma oting'ore gi malo, mar mondo mi kata ka sienyruok mar lowo biro to yudo ka isedhi kuma oting'ore gi malo kendo midhiero moramora ok nyal juki kotudore kod koth mapek masani medo chwe e pacho kae. Kwadhi mbele nyaka Ramogi Ajwang' in bende matinglo makamani nyalo nene mar mondo mi ine ni in korka kori tinene nang'o. It gazet mar 25 gazet mar Daily Nation gin weche matimore county news. Nyaka sani koro ndike kae ni Unity Bid Oparanya reaches out to Mudavadi and Wetangula. Mago nyalo bedo mana weche mag siasa matimore e gwengego mago mag imbo mar Kenya. Nyaka sani kori wacho ni Western region have been racked by political upheavals. Nyaka sani kori wacho ni osebed kikelo kod paro mopogore opogore. Wang'eni gwengego mag imbo mar Kenya ema nyalo wacho ni nitiere pogruok ahinya to e yor siasa. Kata kamani wacho kae ni kaluwore kod Oparanya ma en deputy party leader mano mar duond bura mar ODM. Nyaka sani wacho kae ni we have been talking of Luya unity for many years, but let's focus on 2027 and I urge you to follow me. Nyaka sani goro kwayo jogo mayudore gwengego mag imbo mar Kenya mar mondo mi oriwre kanyakla. Kata kamano wang'eyo ni temo ma e kinde mokalo chien mar mondo mi giriw jogo mayudore ahinya to e gwengego bed mago mag Western. Nyaka sani koro iwacho ni osebedo kagore e Luanda ahinya iwacho ni Mombasa past attempt mago temo mar riwo wi jogo mawuok e county ma Mombasa mondo giwuo e duol achiel osebedo kagore e Luanda. Kata kamano sani koro gitemo mar mondo mi the Luya community obeda ne kanyakla mar mondo mi giwuo kod duola achiela. Adona kitenge gazet mano mar Daily Nation mar mondo mi wang'iane ni The Standard to miyo wach mane pek okinyi makawuono. To mana kake wachako anyisi ni gazede ariyo gi okinyi makawuono weche magimiyo pek otudore kod masira mano timore chieng' Jumapil mano tieno ma piny orugodo odiochieng' manyoro mane gwengego mag Mai Mahiu kama nyaka sani ji 46 osewito ngimagi kaluwore kod midhiero mar pi oula. Ondike kae ni deluge of death kaluwore kod masira makamano. Iwacho kae ni jodak mago mag mantiere machiegni
kod yao ma Kijabe ne ochiwne gi siem kaluwore kod pi makoro ne medore. Kata kamano ok ne gikawo siem makamano motegno. Tok mano nyaka sani koro iwacho kae ni the entire village was caught unawares at night as flood waters swept everything on its way. Mano kaluwore kod kaka masira makamano notimore. To kendo kaka ineno, gazet mar The Standard oketo kanyo picha mar kaka kanyo chalo kaluwore kod masira makamano manotimore. En gino malit ahinya ni nyithindo kaachiel kod joma dongo nowito ngimagi. To kata kamano giwacho ni pi makamano nokowuok e yawo ma Kijabe. Nyaka sani giwacho ni negi owuok mana e gali moro ma osebedo kalosore kaluwore kod soil erosion. Ma pi mang'eny yando osegudore kanyo, koro pi makamano mano ting'o gik mopogore opogore koro noywero mano gwengego mag Mai Mahiu. To bende kineno piny kanyo mana it gazet mokwongo mano mar gazedni mar The Standard bende wantiere kanyo kod picha mago mag jogo ma oresa kowuok e masira makamano. Ji 45 mano kaluwore kod gazet mar The Standard nyaka sani giwacho ni mage joma osetho ka nitiere joma thoth ma nyaka sani koro pok oyudo familia mage. Ji 150 mago joma nyaka sani koro yudo thieth e ute thieth mopogore opogore mano mar Mai Mahiu Health Center ka ji 25 nyaka sani koro notere od thieth mano mar Naivasha Sub-County Hospital. Mano kaluwore kod gazet mar The Standard okinyi makawuono. Gazet mar The Standard bende it gazet ma iye kanyo bende giketo picha mopogore opogore mar kaka masira makamano notimore. Ng'isi ni gazet odiochieng' makawuono menya mago thoth gik manotimore mano chieng' Jumapil manyaka sani koro miyo jopiny akale midhiero matamra gi nono. It gazet mar 6 mar gazetni mar The Standard nyakoro mugia jom bende angi nyalo somo kalure ni nam Lolwe bende nyaka sani koro osechako ng'oke. Wach kae ni backflow of Lake Victoria has destroyed fishing in Migori County. Kalure ni jolupo e county ma Migori kaachiel kod counties mamoko manitiere machiegni kata mantiere alwora mar nam Lolwe nyaka sani koro chenro mag lupo bedo matek ahinya kaluwore kod backflow mano mar nam Lolwe. Wanyalo wacho ni nyaka sani koro nam Lolwe ng'oka kata kia ni koro wach ni the lake is reclaiming its land kosenang'o kaluni ni koro sani koro omuomo chopo nyaka e gwenge gino mamiyo kata chenro mag lupo nyalo bedo matek ahinya. Mago duto bendi nyalo somo it gazet mar 6. Bende aneno ka jatend migao mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odiochieng' manyore bende nochopo e gwengego mag Mai Mahiu ka bende otero kony ne jogo manyaka sani koro dong' maonge kar jot. Bende nitiere skul mane giwacho ni jogo ma oyudo midhiero makamano nyalo jote e kindegi makoro gikale midhiero. Kata kamano nyakoro mugia jwang' wamed bedo motang' koth pod biro medo chwe pachoka. Jokor chal mar kor lwasi osewacho ni koth biro medo chwe nyaka tarik 6 dwe mar 5 mano mahiga ni. Wabeda kicha kik wabedo kuma ponono oula kobiro to nyalo ywerowa. Wabeda kicha mar mondo mi koth machwe ni kik med kelo midhiero moramore pachoka. Nyakoro mugia jwang' gazet momori e kin Daily Nation kod The Standard nyalo dhi nyiew ibed pinya isome yo makare na lidho ni mana mapiyo piyo gigo mantiere gazet kod nyalo dhi nyiew mar mondo mi ibed piny isoma. Ka yueyo madundo gi sani bang' yueyo taduogo kod twak mokwongo kidhi mabor.